bende ei Migori County nibro yudo ni king'iyo kata e kar jotich ka tibro yudo ni samoro nitiere jotich ma jomoko luongo ni ghost workers kata mondik e yo makare kata mondik mang'eny moloyo kaka dwarore ma to nyaka chul nikech koro gin jotich. Ibro yudo ni samoro wan kata gi jok mondik ni riembo nyamburko kama 180 nyamburko ailago mwaongego to ndik gi kanyo mane tich mane wuod ng'ato kata nyar ng'ato biro timo to tije ailago onge koro gin tiere kanyo nyaka chul gi mshahara. Ibro yudo ka nitiere ji manondik to donje gimoro machielo ae to chako loki okele kamoro. Koro yo machuok inyalo yudo ka nitiere jotich mang'eny moloyo kaka dwarore to gik ma ging'eyo ok gin gik mane dwaro sano. E area mar thieth, e area mar pi, e area mar purni onge ji. To area ma kawaida mang'eny ni to dhano turi. Dhano go be nyaka chul. An bende ne ok tich na biro yuare gi ji na riembo gi e tich mago bende mana jo Migori County manyaka ti kanyo. Mano ne ni garama. Nitiere ji ma bende ne ni mane payroll kanyo to barua nitie mabandia nitie mane payroll kanyo to nosedar kate Kenya ka tie pinje mamoko mago bende ne nitiere ei ripodego. Aya nitiere mana pesa ma bende niketa kete program to lala iye kanyo en gimo maduona pesa mobedo mischanneled mago bende nitie kandarasi kata gimiluongo ni contract hewa mimiya ni bati in to dhi ndika gik moko ni kelo gimoro e stoka kata yath moro to yadhno to ne onge mondo chuli. So mago bende nitie kanyo. Mage gik magombo kenda tiyo matek mondo rum mondo ka wuok to thoth pes jopiny odhi e keyo makonyo jopiny. Opara ni an governor mane orieyo tich orito pes jopiny kendo jopiny oweyo ka pes gi otimo gik manenore kata gik makonyogi. Governor, nitiere wach motenore